Oi murenyi kwara mogiro kamana inya kumketera mogi TV kanya sawo yino choka chopo chondro mar oi muremo ngiso weche mosebedo katimore kuonde mopogore sani sa dek kawan kagi Belinda Dhiambo nyar game kaka jaloko marwa bange wabro gomba kagi waziri Grace Osewe jatend migao mar loch gwenge chenro mag telo koa kaunti ma Homa Bay wadhi wuoyo kode kene kaunti ma Kisumu gimomiyo jo Homa Bay osebedo ka hinyore gi weche mag oula kuonde duto kata Homa Bay kende kata mana Nairobi kata waboro penje ka wuono nito chenro mar Homa Bay chalo nade to gidhi timo nang'o nikech tire jomojote sikunde to skunde tiyao juma ma wadhi manyien ni koro bro penje mano waziri Grace Osewe jatend migao mar loch gwenge lakini kapok ochopo kanyo wabiro chako weche manyien anto nyinga kaka pile en Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guok kocha pesa magi weche manyien mawango mziba mayudo no chak manyeso chiko ema jofwenyo ni ng'ato thoyodno to bot no loro koro kanyal yawne ne onge midhiero mar oula omedo keto ngima jopiny kama tek kaka wuono ji ma ok tin ne 10 otho e kar dak ma Mathare ka gwenge mamoko bende oula medo hinyo oganda. Kochopo kawuono dhano dar dabal kamana wantiere ji ng'eny kendo wathung'. Luoro pod okwako gwenge ma oula omonjo kaluo ka ji ma ojot e skunde ok ong'eyo kuma gibiro dhiye ka oyaw sikunde juma manyien. Sirikal ochako chenro mar chulo jopur mane usnegi mbolea mabandia e pacho kae. Ero kamano kukirira mogi TV kwa chaka ni weche manyien ni ji 10 yangi ni owito ngima gi kaluwore gi midhiero mar oula ma kawuono ne okwako kar dak ma Mathare e buore Nairobi kaendi. Oula no ma okel gi koth manyochwe e boma ma Nairobi nyoro okelo kethruok mar mwandu bende ka ji mamoko to pod imanyo nyaka sani. Jafwambo mar Walter Nyambaga miwa lere wi chal mar oula ma okelo luoro ne jopiny ma Nairobi kod alwora magebe. En koth mokelo lal malach e kaunti ma Nairobi kod alwora mare kaka dak ma Mathare ne en lit ne anyuola modhuro kanyaka sani obilo yango ni ma ok tin ne ji 10 osewito ngimagi kama moko to pod imanyo. Mziba mayudo no chak manyeso chiko ema jofwenyo ni ng'ato thoyodno to bot no loro koro kanyal yawne ne onge e kar dak no Mamradi Mathare 4A aura ma Mathare ne omwomore kendo donjo e udi moweyo ka jodak odiedo ka winy e wi utegi kama moko modong' to ne temo reso mwandu magi kaka mabede kod bepe e kinde mamenyo mag jok mamoko dhiyo nyime. Nyaka sani dhano muko utegi, dhano lalo gik moko mang'eny. Kora wakwayo county government mondo with the coordination of the national government girang kaka inyalo konyo jopiny piyo kaka nyalore. Koth no pongonwa ot to gi nyithindo to kaka nyithindo nyalo dhi skul kata lewni ma nyithindo nyalo rwako onge kata kaka sani nyithindo dhi chiemo odiochieng' ma kawuono kwa ng'eyo. Jok mane otonyo oula no ne temo reso mwandu magi ka gigoyo kwand dar kod godhro kanyakla kod gige udi mamoko. Gikone ni gima naduoga konye oda en mana an gi nyithindo 2 gonget minena ting'o ni kende. Mae gima konyo. Nyithinda kaka nakawo matero ka chief akia kata ne gisechamo ang'o. Wadwaro mattress, wadwaro nget, wadwaro sufuria to kiki binwa gi kalara. E dier boma Nairobi apaya ma Moi Avenue yen maduong' mosebedo koda kuom higni mathoth ne oruombore bang' koth mapek ne ng'wane kendo dina paya. Tend kaunti ma Nairobi oyango ni maromo ji 60,000 nyaka sani oseyudo midhiero mitudo kod oula mag koth makoch. All the emergency response teams, including Nairobi Water Company, our health, wellness and nutrition, mobility, disaster management have been deployed. Bende apaya ma Kiambu Road matudo Runda kod chuny boma Nairobi joriembo ne nyaka beda kicha kalore kod koth kod oula maonge roma kata matin. Kar dak ma Zimmerman luoro kwako jodak alwore kod oula mane omonjo kendo miyo rofa moro ne ochako sienyore. Yangore ni ruoth malworo ne temo nyiso jodak mondo dar e yodno kane ochako nyiso ranyisi mag sienyruok to kata kamano ne gikelo wigi. Kano chako pong' nyolo sa 11 odhiambo opong' kamano modonjo e yot makata gige na moko piyo dhigo nyithindo be an ga na oko makata nyona nindo oko odni nitiere makata sama pod wawuoye kodu ni ji nitiere iye kanyo koro gitwo ni ok ginyal wuok ni giwe gik moko. E kar chung' od bura ma Embakasi East Ruaraka to kod kuonde dak ma Mkuru kwa Njenga bende pod dhiyo nyime kod kwano lal. E gavana ma Nairobi Johnson Sakaja to kod jo od bura mamoko kaka ma Mathare Anthony Oluoch jawadgi ma Ruaraka Tom Kajwang'
e kind jotelo mamoko koni gitimo duto mar reso oganda mayudo midhiero mag koth. All building development approvals have been halted for now until we're able to review all those that have been issued and that are continuing. Tunataka watu wetu wa cooperate na sisi waweze kuenda mahali itatengwa. And I want to call on our leadership so that we join together with wananchi to meet the disaster the way it is. Ohulano bende omonjo kar dak ma Syokimau kendo donje miere ka jogeche oyudore matek. Mwandu bende medo kethore kinde mageno pod onge ne jogo mane ogero utegi kod nyadhi e alworago. To wan gi kuyo kendo wan gi lit. Wasewito nyithindwa, wawito chuowa, to wadong kamano, waonge mbele wala nyuma. So mimi Kenya ningeomba ya kwamba kwa sasa ndio watu wakuja kwa resilience, gavana ametusaidia hizo food items na food. Then kitu kingine pia jaribu kupromote more educative about flood sensitization kwa mtaa. Nikono mgajo kaka koth medo chwe kendo ola medo burore lajne ka donje ute mag jodak. Ywak nitiere ne koth majakelo chiemo lokore midhiero mag oganda. Oji oganda modak kuonde mongoro mondo sudgi chien mondo geng' tho minyal geng'. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Mapek to pod medo yuero kuonde dak mapacho kaka bad migao mochung'ne koro chal mar kor lwasi to yango ni dweni mar 4 ema dhi beda midi mar oula. Gavana ma Machakos Wavinya Ndeti notelo ne chenro mar reso jodak ma Mavoko e kaunti ne Machakos. Kaka Judith Omondi lero, kalapapla mar Ramogi TV bende ne okawo rameny makare mar gwenge bura mapacho ka indi kendo yango kaka oula osemiyo yeuni kod aoche opong' to ahinya e masawa mar Kenya. Kalapapla mar Ramogi TV ne olurore kod picha mamenyo chal mar gwenge. Mae chal mar gwenge masani oula osaso. E kaunti ma Murang'a, Sagana oula mapek ne omo maura Sagana ka pogondara kod puothe tek. Eno oula ma odino mwandu, aore ka olalo adek mabende wakwano pio seimo. Yao kaka Masinga dam kod Kindaruma dam osemuoch. Ng'eyo kama yao chakore godo kod giko mare bedo matek. Athi River, Kitengela, Mwea kod Mabuyu chalo kopogore. NP machalo na jotelo ma opogore wuok oko mar manyo yore mag reso jodak mag counties gi mapio oula okelo negi masira. Gavana ma Machakos Wavinya Ndeti mane olimo jodak e alwora ma Athi River koni oula ma omuo maurano pok no bedi e pacho ka kuom kinde malach. Kendo kata otino makawuono okwayo jodak ma oluoro aurano mondo mi odar. The Athi River has broken the banks. This has not happened even for the last I think of 60 years. This has never happened. A lot of our people, especially in the slums, were submerged by water, and we're in the process of saving all of them. We are asking our people to move away from the river, and especially these ones who are on this side. They should just move to other places and not sleep here, because we do not know what will happen maybe overnight. Aurathiba, manaka kainene, mawi matin mangimane otonyo kinyima kawuono. E kaunti ni Makirinyaga, maromo jimi ya uchelo sedar kodo oula mapeki e michgi. Kajiado, jodak makia nugu konyo lalo maduong magisebedo kagitiogo, sani okonygi. Imekuwa kama ni death trap, manake magari mtu ambaye hajui, anakuja anaingiza. Akiingiza, maji inakuja inakava gari yake, imeharibu. Na already gari 3 zimetolewa hapa zikiwa na hii shida. Kuna watoto watafungua Monday. Na hao watoto hawana njia ingine ya kupita. Njia ni hii mumeona tumepita. Si mumeona vile tumekula masaa mingi na hatukuwa tunaenda pole pole. Sasa mama kama mimi na niko na mjukuu na bereka shule, kupita hii njia ni riski. Gikwa yosir mapiyo kumpinyo wacho. Ningeomba sababu pesa zilikuwa zimetolewa za disaster kama ya El Nino, tusaidiwe na kaunti yetu na mheshimiwa Orelengu, hizo pesa achane hapa, achipuin hapa, tusaidiwe hii shida manaka tunaelekea kufungua shule. Tule tu drainage walituwekea hapa kwa hii reli haiwezi ikasustain ile maji unaona ikiteremka hapa. So tunaomba hii serikali ikuje itutengenezee na iweke hii drainage vizuri, ielekeze maji hii mahali pengine. Juja kaunti ma Kiambu, skunde pio muomo. Kunde ohala koda peini duto jiyoro eka gikal nyakalo kama chielo. Edweni mar 4, koth mapek mapod goyo pachoka, bad migao ma ochung'ne koro chal mar kor lwasi koni dhi bedo ya midi kendo kwa ji mondo beda kicha. Judith Omondi, Ramogi TV.
Familia Bura gwenge maula thoro chando ji kar chungo od bura ma Karachuonyo kaunti ma Homa Bay medo dare mier kaluwore gi koth mapek madhi nyime gi chwe seche mowuoyeni. Kwan familia mathoth masani ojote sikunde moketi kaka kuonde reso jomoula odare miergi bende nyalo biro rocho chenro mag somo e sikunde go juma manyien. Ali Abich nigi ler mar wachni kwa Homa Bay. Maen chal mar klese skun primar mosodo ka chud bura ma Karachuonyo. Klese gi olokore kar jot manyien ne familia moingo 400 mapio ulaudare miechgi e gwenge mag Kobala. Oganda gi piny ochamo kod nyithindgi kalure gi pek magineno e kambi kama koro ge joteni. Ka familia mathoth bende medo dare miregi kalure kod koth madhi nyime kod chwe pachoka. Wadak e skul ka, to wadak ji mang'eny. Kochopo kawuono dhano dar dabal kamana wantiere jing'eny kendo wathung'. Koro wakwa sirikal ong'i kaka nyalo konyowa mondo wapogre klas. To klas kama wantiere juma manyien wadong' ndalo matin ya usikul. Kaka wadhi timo gi nyithindo onge. Chuno ni wadhi bede pap to gimwagedgo be onge pap kanyo. Gorogoro mane nika mano miwa ne wasolo pite waneno. Athagora kama chung'eni na riyo kech. E kambi kama koro ge joteni giwago kech koro tuoche magiwacho ne imogi kod nyithindgi ka gikwayo migepe ma opogore mondo yomigi attendance maginyalo tiyogo e paw skunde ni nikech kilesego jopuonjre biro tiyogo juma manyien ka oyaw skunde pachoka. Higa ka higa wasethagore kamorom. Wabiro sodo ka to kony mimiyowa ok nyal konyowa. Koro gima duong' mwadwaro gernwa gima nyalo geng'o pigni. Nikech gik mikelo kagi tin ji oheo ji lara. Mamon madongo ka wan kama to koro ok wayudi. Kaka pi medo pong', aneno ka samoro namba nyalo medo moingo kanyo. Tabu manyalo bet kech skuli dwa yaw. Achiel classes go idhi tigo ke skul nyaka yaw on the 29th. Koro sami yaweno eni nyaka jogi high school kacho kama ginyalo dhi onge. My appeal to those who can help us, especially the Kenya Red Cross and other players, kabeto gi konyo gi tens. Bedo mar familia gi klese mantie skuni kuom jombe ariyo sani luro nitie ni biro rocho chenro mag somo e skunde ne poni oko manyore menyalo konygi go. Gini biro kelo dok chien mang'eny e somo kich nyithindo jot ka sani kod jonyuolgi kendo ka gin ka to gi lwasi maber kata thuolo maber mar timo revision sani to moloyo to ka gise yaw skul gi biro bedo ka mang'eny to gibi somo maber. Sama loso kodi ni families mobedo displaced gin 580 to already 400 osebire school mose camp school mana kaka wacho ni primary school mosodo gi secondary school. Nyaka ne koth mapek chak chwe pachoka familia maromo 8,700 oula osekilonegi pek e yore mopogore e kaunti ni ka familia moingo 1,500 kar chud bura ma Karachuonyo osedare miechgi kendo gi jote kembe mamoko machalo skul primar ma Kobuya gi osiptal ma Simbi Kogembo. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Kenya Red Cross komakore kod apisas mag piny owacho marito gwenge ochako chenro mar manyo yo ma oganda maula odaro kendo jote sikunde primary ma Ombaka nyalo yudo gi kuonde ma ginyalo jote motelo ne yepo mar sikunde go juma manyien. Kaka ripota mar Millicent Adhiambo leronwa jatend skundno yango ni gisebedo gi lalruok kod jo Kenya Red Cross ewi kaka ginyalo konyo oganda modak e skundno mondo kik weche somo bende rochre. E skun primar ma Ombaka mayudore Kakola e sub-county ma Nyando. Mae chal mar skunno, masani olokore, kar dak ne oganda ma 270 bang' oula darogie miechgi jumbe 2 mokalo. Klas ka klas e skunni onyondo familia ma 20 kiweyo kwan nyithindo kod joma chuo oko. Kaskun primar ma Nyamasao ma bende nyocha konyo jogo ma pidaro kod jot pino pongo juma mokalo chieng' wuok tich mochuno oganda go dar dhi dhungore e skun primar ma Ombaka. E kinde ni makoth pod medo mana chwe kamidhiero mar oula bende ogoyo limtidi yepo mag skunde bende okayo juma manyien. Midhiero koro gore rude ne familia go ma skul ma Ombaka okonyo korgi kod klese magijotie giparore kuonde magibiro dhie koyepi. Ka nyithindo biro donjo skul ka to onge kaka wanyalo timo. Skul ji mantie oingo
bathe komane sirkal nogero no okawan duto to kwanyal bede waduto wate waingo kanyo. Kalure kod jatend skul ma Mbaka David Ochieng oyango ikruok makare masani gidhigo nyime mar neno ni weche somo kod ngima oganda go mapio daro okorochore. Wach mani osir kod ruoth makono Jacob Ongudi. Wadhi yawo skul, koro wabiro puonjo nyithindo kuonde go, biro chuno ni koro nyaka giwuogi gibed oko. Koro kapo ni mieche gi pod nigi pi, to asewuoyo gi chief, owuoyo gi jo Red Cross, ka ginyamiyo gi hema mondo gidag oko e pap koni, mondo giwe classrooms mondo nyithindo some. Jogo go mantie evacuation center biro dong' evacuation center. Jogo go mantie classes sani gindiko gi jo Red Cross mondo giyud tents ma gidhi guro kuonde mamoko. Wadhi tiyo gi compounds ma kanisa to gi nafas mantie kuonde wede gosiepe man malo. Gikwayo sirikal mondo gernegi daik manyalo konyo e baro ula mondo giyud konyruok mochwere. Pigni hinyowa chakre 2019 osehinyowa ma onge sama ji bete miechgi. Nitie joma pok odok e mier chakre 2019 nyaka sani. Kane nam ne pi ok duog chien to ne wapuro kaka an machung' kane an mama machiliel ma pur ne mosebedo kosekonya to kakoro ulano kanyo nodinore to onge kaka wakonyre. Chwo achiel mane sav nyithindo manyiri nogore piny. Koro mae nyaka chak puonjo mae skul maneno ka jowuoyi gi nyiri share cho area achiel. Asetero barupe ka CDF to mondo gikonywa kapok oyaw skul. Kwayo maduong' en ni serikal mabe atiye otieknwa wach mar Kurusoin Dam to gi loso dike along River Nyando mondo wane kaka wanyalo tieko midhiero mar pi. Kuom ji 130 modak Akola Mbaka, koth masani medo chwe pachoka osemiyo ji 600 oula odar e miechgi e alworano. Kenya Red Cross sani koro owuok oko mar kawo kwan oganda go mapod ojote skunde mar manyonegi kuonde machielo mag jot ka gitimo mae kaka yorno mar ikruok ne yepo mar skunde mondo weche somo kik ng'ikre nikech midhiero mar oula. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kakola Mbaka, Kisumu County. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua olando ni sirikal dhi daro ji modak machiegni kod aora Nairobi, Ngong kod Mathare kaka yo mar lero Nairobi River. Ka en noloso e kinde mar romo mane okelo kanyakla jokanyo mar duol mochung' ne lero aora ma Nairobi River, Gachagua oyango ni gimodong' koro sani en chope winjruok kod joma nonyiewo lowo makamago e wi chudo motelo negi kapok gidar. Gachagua medo lero ni bang' daro ji modak machiegni kod aoche makamago, chenro mar lero kendo bero Nairobi River dhi chakore ayanga. Several estates are flooded as the limited drainage infrastructure is overstretched. It is even worse in areas where there is no infrastructure. Lives have been turned upside down. This calls for joint action to avert further negative impacts. Key among other issues, the Nairobi River's regeneration will involve relocation from the riparian and adjacent areas. I am informed that the communities living along the three rivers are ready to move. The issue at hand is dealing with those claiming to own the properties on the riparian areas. Through coordination of the Commission, the communities along the rivers, Ngong, Nairobi and Mathare, have been mapped and segmented into 18 zones. Jatend Azimio la Umoja Raila Odinga dwaro ni sirikal oyang midhiero mar oula kaka mano maduong' mokwako piny ngima mowinjore onywakne. Raila wacho ni sirikal onego tim mapiyo keto kenge motegno mag rakore gi midhiero no koriwo koda ka tiyo gi jolweny bende. Kweth mar Azimio chiwo solro mar siling milion 1 mag reso ji ma midhiero mar oula ojuko ka gimedo seyo sirikal kuom nyiso nyao e kindeni ma midhiero ng'eny. The entire country, as we talk today, is in a situation of a national disaster. Therefore, it is important that the government moves with speed to mobilize all the national resources available, in the country to deal with this situation. The military, the paramilitary police should all be engaged in order to help our people.
Across the country, you've seen Tana River, you have seen Baringo, you have seen Mandera, you have seen Homa Bay, you have seen Nyando, you have seen Busia, you have seen, it's all over the country. Wadonjane report mar Red Cross kod to gi report mar duol mochung'ne koro chal mar koro lwasi madhi mbele sani ni counties maula koro osehinyo gin 34, mier maula ohinyo gin 25 gi 30, familia maula odaro gin 11,275, puothe ma osekethore nyaka sani gin mar eka 27,716. Kapod report no medo dhi mbele ni ji ma osetho nyaka sani gin ji 48, ji ma oseresi gin ji 188, jamni ma osetho gin 4,824. Charman koro lwasi to wacho ni chakre tarik 25 sani nyaka tarik 29 koth mapek pod dhi medo chwe gwenge mathoth. Gwenge mageno koth mang'eny gin kaka alwora mar Nam Lolwe moting'o Homa Bay, Migori, Siaya, Kisumu, Rift Valley, ugwe mar Kenya, alwora mar Nam Chumbi, imbo mar Kenya, nyandwat mar Kenya, to gi Nairobi buore kama wantiere ni. To gi wacho kendo ni yore mag ritruok e ndalo mag oula en ng'iyo ni idar mapiyo kidhi kama ber ka oula omonji. Inji 6 kende mar pi oromo yuayi, omiyo kik ikadhe pigno. Pi nyalo yuayo nyaka gari sa asaya. Ti gi loth e temo tut mar kama pi ogudore, kik idonja ma ok ing'eyo ni tut marom nade. Kasi neg stima ka oula odonjo ni e ot. To mano kendo ke gikone kik ichungi riemb gari e wang' oula nikech gari no nyalo dhi gi oula no. Tang' gi weyni sitima ka koth chwe nikech ginyalo bedo ni gigore piny e pi to ginyalo hinyi bende. Kik iriemb gari e wi daraja ma pi opong'o. Go namba mar 11999 ka iyudo masira mora mora kapok iyudo ng'ama konyi. Koro wadhi yo moro machuok koduogo pod wan weche manyien mobro kelo iri kata neno ka ote osedonjo ka endie mos mathoth koa kuom Reverend Tom Nyaoki, mano MCA kod mar jo North Nyakach. Wacho ni omoso gi joduto te, okwayo ni wameduru mana bedo motang' e ndalo ma pod koth chwe. Mano mos koa kuom Reverend Tom Nyaoki, MCA ma North Nyakach. Kamana ahinya wameduru mana oro ote wagora mogi TV ma Trevor Engineer Fred Obura. Aneno ka koth ng'eny sana. Pesa mar El Nino cha koro nego kony jopiny. Wacho ni en Mikindani Mombasa. Kamana ahinya Mogi TV aneni makare sana usipara pogi kanyamkago ka endie ma Otis Tinga oganyo. Kamana ahinya Otis ageno ni koth ok chandi ahinya kamintire no. Mogi TV be mama Bena Yuer jagem gongo. Sirikal ong'iyane kaka dekony joma koth odaro. Ya walita ahinya. Kamana ahinya kumote wadhi yo moro machuok koduogo pod weche manyien wabro kelo iri kaka so bange wabro go mbaka gi waziri Grace Osewe, en jatend migawo mar loch gwenge Homa Bay. Homa Bay bende oula chando ji wadhi penjo ni gidhi timo nang'o nikech skunde be yawo ntiere jomobuoro e sikunde mantiere ma ka bang' ka oula noseketho udigi. Waduogo bang' dakika matin. Win big in seconds. Shabiki nikajaribu mara ya kwanza nikaeka shilingi 100, kaliwa hiyo 100, nikasema nikakufa moyo. Hii mara ya 4 nikaeka shilingi 100, kaona napanda yapanda ikafika 500,000. Nikamusisha msichana wangu mkubwa, akaniambia dadi toa hiyo usiache toa. Nikasema wacha tu niendelee tu kucheza. Ndio ikafika 1.4. Nimefurahi, yani hata nimeona ni Mungu tu. Kuna mali nilikuwa nimeshikika ma school fees hivi, alafu na mjengo wangu kidogo ambao nilikuwa nimeuanza. Avieta ni iko sawa kabisa, iko chonjo. Avieta ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 359.
Hi there, I'm your new friend Panda from Paokwa. Come along for our adventure today as we take you through the Hummingbird Tales. Kim and I are going on a camping trip with our Scouts troop. But first, Tilly, AJ, Kim and Pendo will explore some inspiring African stories. we will learn together about Dr. Rachel Masake. Can I ask you what you are good at? Maybe you can draw or run the fastest in your class. The little ones of all ages will continue learning as they watch the best content on the go only on Viusasa. There is so much to explore. Penwood Fuenyo, Chuny Kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chako yie chuo. Yie ni chako mine nikech mine ma pito. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Nitie jaduong' mane okwongo kama ne iluongo ni jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong'. Kidi jaduong' ni Kit Mikayi. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' ma dhako moro amora ok dhiye. Piny mamako dhogi. Ka maru biro to maru otho e dala. Iyiecho ne tiel. Omake amaka kama. Anyawana adhiya kinywana limi. Riwri kod Rabala Kwasi owadgi Rajabu. Kendo koro go jonam gi rech en duoko rech mane iseng'iewo. E 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. Manera Mugi TV. Orwaki kendo kamana nyongo ketera Mugi TV ka ndiye jatend migao mar omenda machon Ukuri Yatani kod gavana ma Marsabit Mohamed Ali ne omak kod okwach kich mag EACC e mibadhi mar siling bilion 8.5. Jotelogo kata kamano owe thuolo bang' ndiko dhogi e kinde ma okinde magi kotelnegi kod gavana ma Siaya James Orengo. To Ramoni Ukur ne odhi ka EACC mana mar konye nonro ewi mibadhi. Chris Owino miyo ler. Jatend migao machon mar omenda Ukuri Yatani kod gavana mar kaunti ma Marsabit Mohamud Ali ne omako dokwach kich mag duol mochung'ne kedo gi mibadhi e pacho kae EACC ewi mibadhi mar omenda maromo bilion 8.5. The commission has been undertaking investigations into allegations of massive embezzlement of public funds in the county government of Marsabit. And this is covering the period 2014 to the current year, that is 2024. Yatani kod Mohamud Ali bang'e to ne owe thuolo bang' ndiko dhogi kod apisas mag EACC. 9 suspects, including the 2 governors, that is former and current, were arrested and brought to Integrity Center, while others were taken to the commission offices in Isiolo, where they have recorded statements and given a conditional release to return to the commission after 1 week to continue clarifying the issues that are pending before the files are forwarded to the next stage, and that is the office of the Director of Public Prosecutions. Motelo ne mano, okwach kich mag EACC ne omonjo dala Yatani kod Ali, monj mane omiyo EACC oyudo neno malong'o ewi weche mag mibadhi mitudogo jotelo ariyogo, kaluwore kod jachiw wach mar EACC Eric Ngumbi. Ngumbi lero ni monj makamano ne otim bang' doho miyo gi thuolo mar timo nonro e dala jotelo machon kod masani mag kaunti ma Marsabit. And as a result of the operations, EACC has been able to obtain valuable evidence that will support and advance the ongoing investigation. Ne olero ni jotelo go bang'e owe thuolo bang' ndiko dhogi kendo gibiro duogo e log tich mar EACC e juma manyien mar duoko penjo. Kata kamano, okinde Yatani kotelnegi kod gavana ma Siaya James Orengo okwedo weche makamago, kagiwacho ni Yatani ne ok omak to ne odhi mar konyo EACC timo nonro. What is it turned out to be that he has come here to assist with the investigations in relation to certain aspects of those investigations. And to that effect, a very brief statement has been recorded. For information to come out
that Waziri here has been arrested when he has actually not been arrested. He has just been invited to assist with the investigation. It makes any Kenyan who would want to assist EACC with investigation to fear that as long as you are seen within the precinct of EACC, you are an arrestee. Anyone coming to assist this commission should do so voluntarily to support the investigation. He should not be treated like a thief. And the real thieves out there, the thieves who have stolen from Kenyan farmers, the fake fertilizer thieves, those are the people who should be arrested. Those are the people who should be here. I have nothing to hide from. I will always cooperate with our officers here. Let them do diligent work. They have no cause to worry. They must not be dramatic the way they did in the morning. EACC wacho nonro margi osebedo kadhi nyime chakre higa mar 2014. Chris Owino, Ramogi TV. Charles Owino liko manyoro MCAs nyotulo ko kaka speaker mar od bura ma Migori owacho ni chenro no ne otim ataro mar chik kapodo paro kang modhi kao. George Juma notwak kod likowa kendo miyo repodno. Tich mar Owino likowa mar medo dhi nyime kaka bedo speaker mar od bura ma Migori bang' MCAs tule oko odiochieng' manyoro. Koro nitie rapim. Bende duoko mare dhi bede kinde ma ndalo 7 ka ochakore odiochieng' manyoro. MCAs ma Migori ne omiyo Owino likowa ndalo 7 mondo koro chwal ywak mare bang' thule oko kaka speaker margi. Likowa wacho ni oparo kang' modhi kawe kinde ma ndalo 7 ma MCAs ma Migori koro miye mondo chwal ywak mare e od burano. Poda contemplate, poda arito paro atugo gi pacha biro miya gima biro timo machiegni kapok okindalo 7. E seche ma pod oparo kang' modhi kao, Likowa wacho ni ne ogole oko lemono ma speaker ka ok oluwe kod chik mag od burano. Office to jogo biro lo office kon ni gidwa namla megi pesa ma pok giyudo since December. Ka explain gine pesa mimiyo uting'e ni an ok achiw kase sign kodhi kosechiwe to dhi ka COB ema kele pok ni waseoro to pok obiro. Petition no nonego be ni miyo clerk kaeto clerk ore House Business Committee kaeto ikete order paper. Mana nokotimore. Okwed weche mane owach kod MCA ni ne ogole nikech ok otim makare kod omenda mar od burano kendo ok osebiro ka otayo od burano e yono makare. To ka oket pesa e budget, koro jo budget ge mang'e kaka otiyo kode, an dang'e nade, speaker ding'e nade, ok follow every budgeted votes. I don't follow. Ok ang'iga, ok en tija be mar ng'eyo. Thulo oko Likowa okelo paro mopogore opogore ka okumo oganda e kaunti ma Migori. Speaker golo speaker Migori ka ok en maendeleo moro amora. En mana kitamori mi MCA contract tigoli. Kata kokechulo masangwenya mag kaunti tigoli. Koro in kidwa ni ti chule MCA. Maendeleo werigo in chule MCA ok bigoli. Atkopo ni mago e allegations manoket kuom speaker ni speaker mane tamo development biro ne jopiny kogole to wan waneno kaka jopiny ni onge shida moro amora. Moko kuom jodak e kaunti ma Migori wacho ni gombo margi en ni maino ma MCAs tiyo godo thulo oko speaker bende makoro onego bed maino magitiyo godo e chwalo dongruok ne oganda. Koro bagwa wan kaka jopiny ni kiny ka kiny assembly, kiny ka kiny assembly, kiny ka kiny assembly. To effort magigo godo koko e assembly ne ok wawache ni impeachment rach kopo ni gimoro timore marach, but wadwaro ni effort magikete assembly seche magi impeach ng'ato do gikete effort ni bende e kelonwa development wan kaka jopiny mondo mi chieng' moro be ka ilando counties mokawo namba 1 in terms of development to wayude ka Migori e namba 1. In assembly giketo mana kar lweny made gini ginya ketonwa kar tich ma jopiny yudo maendeleo gino ne ber. Jopiny bende wacho ni gombo margi en ni kwe obedi od burani ma Migori ka gimedo ni ok gimoni kinde ka kinde od burani ma Migori osebedo mano mantie kod ywaruok. Compare kata mana migochwa kaendi gi counties mamoko, iyudo ka Migori kaendi koko osebedo mang'eny sana. Koro ok wang'eyo ni to en mana ena personal interests moko ema bedo koso gi wuoyo kata gitimo gigi in accordingly or in accordance with the law. Wan wadwa ni kata ka MCA dwa ng'at gi giketi ok ni omigi speaker kaya malo.
gin ema giyier ng'atgi ma ginya tiyogo. Bang' thulo oko Likowa, MCS ma Migori ne oyiero jalup spika mar od burano Matthews Chacha kaka spika Mark Ojolo. Ka koro sani giwacho ni igeno neno lokruok e od burano. George Juma, Ramogi TV, Migori. Riwruok mar pinje Afrika ma ugwe olando chenro mar gero ndara malach kendo yo manyasani apaya mawuok Kisumu nyaka Busia kod mawuok Kakira kadhi Malaba nyaka Busitema. Ka chenro mar timo nonro kaka idhi ger apaya no chiwo ayanga ne kambi mar Gopa Infra mar piny German kod iTech Limited mawuok e piny mar Kenya ka. Kaluwore kod ler mogol kod log tich mar riwruok pinje Afrika ma ugwe e boma mar Arusha e piny ma Tanzania, EAC oyango ni apaya no mabor ne romo kilomita 256 dhi wuok Kisumu nyaka Kakira e piny libamba ma Uganda. Gedo mar apaya no oting'o bero apaya masani geche tiyo godo ka kilomita 104 idhi ger mating'o nyamburko mathoth sapar achiel midendo ni dual carriage. Nonro ma isiro kod bengi mar dongruok pinje Afrika AFDB dhi muonyo ma ok tin ne siling milion 187.6 kendo geto jiwo ohala e kind pinje Afrika ma ugwe kochakore e dho wath ma Mombasa. E kinde chenro no mageto bero apeyni mantiere pinje Afrika ma ugwe ma en achiel kuom chenro mag tudo dho wath ma Mombasa kod boma ma Kigali e piny Rwanda. Idhi bende ger kuonde rot matudo piny Kenya kod Uganda e boma ma Busia kod Lwakhakha. Piny owacho chako chenro mar yawo kar timo ohala ma Naivasha bang' jatend piny Kenya William Ruto chako kambi mar uso geche. Chenro mosingo ni biro kelo lokruok maduong' e ohala mar uso geche pacho kaendi. Ka nolose gweng' ma Mai Mahiu bang' yawo kambi no, Ruto wacho ni kambi mar Jumbo AAA Holdings oketo mwandu modhuro e chenro no mabende en mokwongo e piny mag Afrika. Nomedo pako kambi no kowacho ni obiro jiwo piem e kind kembe matimo ohand uso geche pacho kaendi. Ewi mano Ruto singo ni piny owacho biro ng'iewo lowo malachne en eka 5,000 mondo gikel dongruok e kar timo ohala no. As key factors. I'm happy that some of the issues have been addressed through collaborative efforts by the national government, administrative agencies that are more user-friendly with the... It is the first Japanese car auction in Africa. Buyers will also use the Kenya shilling as a trading currency. So with your Kenya shilling, you don't have to struggle with finding out what the exchange rate is. The conversation we had about another investment of close to $100 million or 13 billion Kenya shillings using steam available in Olkaria under the Olkaria 7 program. We have now concluded that process. And Ken, I want to report to you that the steam will now be made available and the investment will become a reality. As the first auto auction house launches in Kenya, Jumbo AAA will bring high-quality used car directly from Japan to Kenya. We aim to provide professional service and reliable cars to our Kenyan customers. We will facilitate transaction in Kenya shillings and continue to create job opportunities. Board mochung' ne dero mag cham mag piny owacho National Cereals and Produce Board olando chako chulo jopur manonyiewo mbolea mabandia. Maendi bang' migawo mar pur mane ogolo chik mondo chul jopur duto manonyiewo mbolea go. Jopur duto mane oyudo midhiero go okwa mondo chwal ng'ur margi e yor andika kokalo otas ma gibiro yudo e apisi mag NCPB kama ne ginyiewe mbolea go. Jopur ma bende nyaka tero pande mage gi kod receipt mayango ni nonyiewo mbolea go NCPB. Jopur manonyiewo gi duol mar NCPB manonyiewo gi duol mar NCPB to pok otiyo gi mbolea go duto okwa mondo duokgi kama osetiyo godo bende idhi duokne gi mbolea mopogore. Duol no osechwalo gunde milion 3 mag mbolea ma ipitho godo
kod gunde 300,000 mag mbolea miporo e puodho bang' koth cham oseti. Emma Odongo kod Elizabeth Sieni oloyo omenda maromo 50,000 kod mich mamoko e tugo mag Skiza Chapa. Joloch gariyogo wuok e kaunti ma Siaya kod ma Bungoma mane otugo tugono ne geto timo jothumbe ma pacho kaendi malo kendo jolochgo noyudo thuolo mar romo kod jathum Feni Kerubo. Mondo ibed jaloch e tugoni many mana Skiza tunes mang'eny kaka nyalore mar miyi points mag Skiza. Skiza chiwo ne jotugo omenda maromo Sh50,000 pile ka pile kod omenda maromo 100,000 diriyo dwe ka dwe, ka omenda maromo $1,000,000 ibiro mi jaloch e giko mar tugono. Ready on Wednesday. Tunakutaka by saa 4 upatikane kwa ofisi. Mashallah. Kasema Wednesday nitajaribu, hiyo nitafanya, nitajaribu, nitakuja. Asante. Akasema hiyo pesa tutakata 20%. Nikasema nitakuja na yangu au mtakata kwa hiyo. Wewe kuja tu tutakata hapo. Ushuru lazima tulipe. Watu wa Siaya, mchezeni kitu ni kweli. Waambie. Mtie nguvu. So nikawa niko na shilingi 2 nikafinya *487*3# na ninafinya ikaenda. Nimefinya kwa muda mrefu kiasi, si muda mrefu sana. Kidogo tu kufikia tarehe 16. Yes, mami. Nikapigiwa simu na Melody. Ondonyo weche mag tuke ni tim mar Migori Youth medo kale midhiero tok wito tuke 2 maluwore e lig mar NSL. Tim no noloo gol 1-0 gi Mara Sugar kawuono e tugo manobedo Migori Stadium. Kocha mar Mara Sugar Geoffrey Naibey nonyiso mor mare bang' yudo point 3 kowuok e tugo no. Mara Sugar koro nigi point 56 ka gin e thuolo mar 3 e NSL. Tunashukuru Mungu kwa game ya leo. At least tupatia hiyo nguvu ya kupambana. Haijakuwa game rahisi, but tunashukuru juu tumemanage kupata maximum points. So ningependa kusema pia kudos kwa opponents, wameshow game poa. And then kwa our boys, congratulations, stepped up well. So on to our next match. Tim mar Kenya mar rugby mar jotugo manie bwo higni 20 chipu kawuono noloyo Tunisia 56-17. Tunisia ema nokuongo telo ne Kenya gi points 5 ka bang'e to ne ginenore ni mol gino manomiyo yawuot Kenya mijing'o e tugo go. Kenya notelnegi gi point 62.5 kanochopo saa yueyo. Kaendi bang'e to ne gibeko tol ma gimiyo Tunisia thuolo momedo point moko 12. Kane firimbi mogiko ywak to Kenya noseloyo 56-17. Their back rower there at Tunisia. Misaoui doing a good job, but Recep looking at a jersey number 16 for Tunisia. But that was a beautiful pass. Bas wadhi yue moro machuok mapiyo koduogo to wadhi go mbaka gi Waziri Grace Osewe en jatend migao mar loch gwenge kaunti ma Homa Bay. Oseikore kendo ne studio ma Kisumu kod mbaka ni weche matimore Homa Bay, ang'o mosebedo ka timore to gidhi konyo jopiny nang'o nikech oula ywero ji kata Homa Bay to e kuonde te ok Homa Bay kende. Kik idhi mabor ahinya, uduogo bang' dakika matin mondo wago mbaka gi Waziri Grace Osewe.
Good news! Price for bulk SMS have dropped to 20 cents per SMS. If you would like to communicate to your customers via SMS, NiText provides the cheapest bulk SMS rates. From only 20 cents, you can communicate to your customers affordably. To join NiText bulk SMS service, send the word SMS to 40984 and take advantage of the lowest bulk SMS rates in Kenya. Terms and conditions apply. Skiza chapa, ushinde. Ndugu yetu anapata shilingi zake 50,000. Musa Jakadala tukimpa tu. Si unaona? Hizi zote ni zako. Unasikiaje? Furaha mingi sana. Si ndio? Hebu wajuze kwa kamera tu ile pale. Ulifanyaje kupata 50,000 leo hii? Nilifanya ku dial *87*3#. Ukachagua. Nikachagua nikashinda. Ukachagua Skiza tuni moja na ukashinda. Nikashinda. Imekupa 50,000. Asante sana. Ongezea mama stock sasa. Si ndio? Lazima. Enda na cheki yako, hatusalii nayo. Skiza chapa, ushinde. Erokamano kuom ketera Mugi TV ka buch jopiny chakore sani nikech mae komogo mbaka gi waziri Grace Osewe, jatend migao mar loch gwenge Homa Bay, en studio mar Kisumu. Erokamano ahinya waziri kuom miwa sechegi. Familia adi ma midhiero mar oula yudo Homa Bay seche mowuoyeni? Erokamano Trevor. Familia 200,600 ema sani pi osetungo Homa Bay. Puothe bende osebedo pi oseyweyo eka 500. Koro jogi ng'enygi osedhi koro sani ni e skunde gi kanise gi osuptande ema koro giyuore koth. Kuonde mage ma oulo ochape ji Homa Bay ahinya? Nuwago mbaka moro mar area kaka Karachuonyo, kanye ma oulo chande ji ahinya? Trevor pi osemuomo ji mang'eny ahinya Karachuonyo muwachono, wang' chieng' sana osodo gi Kobuya ma usebedo kuwache TV kanyo. Central Ward machiegni bende Simbi, Kogembo be pi omuomo. Kibiri Ward Bala pi omuomo. Kochia kidhi Nyarut, Odienya gi Pethra. Homa Bay East Ward, Nyalkinyi, Mbiwa kanyo but River Kuja, Lambwe, Mfangano, sana Butremba Island, kod Gwasi South. Otek. To ukonyo jogi nang'o waziri? Program mage ma unugo? Nitie gik matimo. Wan gi program moko mane wachako. Apani onego apim nikech sani ji go mbaka kabisa gik magitimo. Wan Homa Bay higa mokalo cha Nyawang'aya nomiyo warieko moro ni mondo wachak policy gi legislative framework my climate change. Nikech wach pigni en gima biro higa ka higa. Koro ne waparo ni mondo wago tarubim wane mbele ma waloso Climate Change Act. Koro Climate Change Act ne waketo structures moko manyalo konyowa pango weche climate gi. Koro kaka kane waa kanyo, koro ne waromo gi ji, ne wadhi ward ka ward, mwatimo assessment mondo wang'ego ni ward ka ward weche mage me climate machendo, en oula, koso en drought, koso en gimoro nono. Ka waa kanyo, to koro ne waloso plan ma 5 year ma ward ka ward. Koro mane kuma ne wachakogo. Mar ariyo ka koro El Nino ne biro, to ne wapango ji ward ka ward, mwaketo ward disaster committees. Koro committees gi gine wang'wa e pinje. Gine ma giloso gi ji, kantie woni modwa miyo ji twamiyogi, ka gineno gimoro kantie to gibiro ginyisowa. Koro mane gima ne watimo korka preparedness. Ka koro chopo sani ma ulo chopo, to koro wasechako golo warning, watiyo gi chife, e baraza, watiyo gi radio, gi TV mana kaka waloso sani niendi. Mar ariyo, ne wakano chiemo, ne wakano mogo, ne wakano mchele, oganda, dengu, masani edi koro wasechako pogo. Mar adek, watiyo motegno kabisa
Homa Bay wan gi gimoro miluongo ni County Disaster Management Committee ma watiye gi jongao gi County Commissioner. Iye kanyo wan gi partners mang'eny. Partner mwatiyogo moloyo en Red Cross. Gine ma gikonyowa pango gik moko kata kaka sani endi e skunde miwachogi. Watiyo gi Joplan, watiyo gi World Vision. Gin koro gimiwa gik moko ma ok chiemo. Gimiwa yedhe kaka MSF, kaka sani tuoche osedonjo mang'eny. Tuoche mek kor, tuoche mek diep, tuoche mek koyo ka pi osemuomo piny. Gimiyowa ongede, gimiyowa mattress, gimiyo nyaka jisende gi sufriache ma ginyalo tedogo nikech pi oyweyo gik moko. Gimiyo ji nyaka yath mar loso pi. Koro mano e gima watimo kuom sani. To mae wang'e ni ok en gima odhi konyo gi matin. Nikech kata chiemo momiyi ok nyal miyi chiemo marom gi chiemo mipidho in iwuon. Ok nyal miyi chiemo moloyo chiemo ma pi noseyweyo. Koro bang' mano wasebedo kwatudre gi sirkal mamalo. Wadwa ni mondo walos dikes. River Miriu, River Tende, rivers machandowa kanyo, hotspots ma pi muome kabisa. Koro mano e gima wasepango ma wadhi chako e jumbe achiel kata ariyo mabirogi. Idhi ger dikes ma kon gi kon. Kwasegero dikes go tibo chwer nam mondo gol lowo. Madhi adhiya machwer nyaka togo. Ing'e ni pi moko koa malo biro gi chilo, biro gi takataka dhi dino dho nam. Koro kendo miyo pi duogo chien. Koro wadhi timo desilting, wadhi timo diking noero. To kwasetieko to wan gi mpango mar pidho bambu e wi dikes kod aluora mar nam kanyo mondo koro pi kik muom. Koro mago e mpango ma wan go. Waziri, waduoga ne wach chiemo ni. Chiemo ni en chiemo marom nade to udhi chiwe nyaka karang'o? Usechako chiwe to ji adi moseyude? Wasechako chiwe, ji oseyude Osodo, gi Kobuya, gi Simbi. Wamedo poge. Kaka sani chal ni kodhni onyalo budho nyaka kata wige 4 mabiro. Koro wasechako gole, wagole dichiel mar kata jumani. Koro wabo chako medo. Trevor, gini en gima pile wan kudego wang'eyo. Wang'eyo ni gin gi chiemo. Chiemo noromo ji omedre, koso ji ok omedre. Ginyalo dok, jomoko dok, koso ok odok thuchegi. To wamedo kaka dwarre. Okay. Koro komuomowa to koro wabo chako dhi mondo jomoko konyowa. Kaka senyisi watiyo gi ji mang'eny. Watiyo gi partners moko makelo chiemo bende. Sirikal mamalo be kelo chiemo. Koro wabo riwre. Gini en gima ng'ato ok nyal timo ng'ato achiel. Koro wabo riwre to waneno kaka wamiyo gi chiemo. Orumo. Mano adier gi Kaka sayo yie bende ma koth odok piny to gibodok thuchegi. Mano be kama bire sani nikech ng'eny gi joma oulo dare miechgi koro nie sikunde. To sikunde achiel gi be ma iyawo juma manyien. Un gi chenro mane mar konyo jogi? Gidhi kanye? Mano wach moseparo ahinya nikech nyithindo bende koro dhi donjo e classroom kanyo. Koro kaka Osodo wasepogo skul kanyo. Red Cross osekelonwa tandarua. Kendo gimedo kelo tandarua moko. Gisekelonwa tandarua Simbi, gisekelonwa tandarua Osodo gi Kobuya. To gimedo moko. Koro nitie kaka wapogo. Ibo golgi e classroom, tibo tergi. Osepuonjgi nyaka kaka iloso tandarua go. Koro wadhi ketogi e tandarua go. Jomoko bende wabodaro wabotere e kanisni moko machiegni kanyo gi social hall. Koro en gima wasepango. Koro nitie kaka gibo bedo gi nafasi ma nyithindo somogo to jomodak to koro dak gi chien kucho. En gima wasepango. Komuomowa, kapo ni koth ochako medre ma ji omedre mokalo manie skul go to koro kendo wadhi manyo kamoro modhi terogi. Koro wadhi gologi mabor. Wadhi terogi mabor matin gi thuchegi kanyo ero gi kama gintie no. Okay. Report mar jolony wacho ni pi nam chalo ka gima osechako idho. Ipani ang'o matimore ka? Nikech ang'e ni iwuoye wach mar climate change. Ang'o matimore ka un kaka jolony? Pi oidho mang'eny. Kuonde moko oidho mita 1, mita 2 nyaka mita 4.
Pigno oidho nikech wach global warming. Koro ing'e ni global warming miyo pi bedo mopoge nam, emomiyo oidho. Mar ariyo kendo koro of course koth be omedre, pi biro mang'eny koa e got, mano be koro biro mede. Koro oidho to kendo duogo. Nikech tinde be wapuro mang'eny e dho nam kanyo, togo mane nitie kanyo chon, gi gik moko manoti kanyo mane nyalo dino pi, tinde onge. Koro omedre gi global warming e nam, to oa gi malo be. Iwachoga pile ni isegweno to iseogu wang'. Nitiere gima jopiny bende timo mamiyo wach mar oula ni medore? Nitie gima ji timo. Mokwongo sani, ing'e ni kaka joma ni malo ewi gode ka, malo, gitong'o yien mang'eny, kendo giwang'o maka. Koro miyo, onge, ka koth obiro to onge gima dino koth. Nitie gima, koro wacho gi dho ngere wacho ni erosion. Mar ariyo, ji tinde ochako pur e tie nam kata e tie rivers, be gipuro, koro lobno bedo mayom. Koro ka koth obiro, kata koth ok ng'eny, to tere. Ka kendo kochopo e dho nam, kaka Nakoni, tinde iluongo ni riparian. Kanyo ero tinde ji opuro tetete. Ma koro, ka pi obiro, to koro pi donjo. Koro chal, ji chon ne iwacho ga ni dhi donjo kamoro, dhi donjo e pi, riparian. To tinde pi kende ma koro tinde donjo kuom ji. Koro mago gik ma watimo, mago gik ma kata ka sani wachako pidho yiende maber ewi got, mago gik moko mwatimo mabe. Bochopo kama koro gino bodok piny. Ka nyalo bet kaka inyalo konji mondo kar tiyo gi maka, giti gi gimoro nono, briquettes, kata gima los go wuoyo, kata gik molos gik mopogre opogre, mondo koro kik giti gi maka, mondo yiende odongi. Mago be gik mago konyo. Koro yes, kaka wan dhano, nitie gik mang'eny mwatimo ma kata ka wawetimo, kata ka waloko timbewa, to bo konyowa kabisa. Daking miwacho cha waziri, usetime marom nade, to maendi gima biro konyo chenro mago oula gi chuth, kose en gima biro konyo mana gi sani? To nitie kaka nene, nitie gik moko adek ma bo konyo. Daking wasepango, ma waseloso gi sirikal mamalo, en gima idhi chak, en gima inyalo chak sa asaya sani endi. Mano mokwongo. Mar ariyo, oula ginene, daking bo konyo, kendo ibo pidh bambu, mondo koro kata ka pi obiro to nitie kaka pi moko, lobe moko. To manyalo konyo ahinya be en dams. Kaka sani, river machando ahinya kabisa Miriuno, madhi Osodo Girigo eko, nitie dam ma idwa ger miluongo ni Magwagwa Kisii, ma koro bobedo kaka reservoir. Koro boduoko pigno piny. Koro en pi ma koro kosepong' to koro nitie kaki gonye. Koro kata kobiro, kata kong'eny to komuomre. Koro mano bo konyo. To gima kendo nyalo konyo, aseneno ndalo moko na wuotho yo Asia kucha. Mekong River en kama pi chende, kaka pi chende kama, to kucha gi nyaka gi yamo, typhoon ma chapo piny kabisa. To kucha, kata ka pi obiro, to pi ok tim ji kaka timo kamae. Nikech gigedo gi yore ma, da wach ni climate smart. Kucha joma nitie tie nam, kaka joma nitie tie nam beach, kaka Osodo ma pi chando no, gigero ute e wi yiende. Koro kata ka pi obiro, to pi ok muomgi, ot nigi malo. Koro ka pi obiro, to koro gitiyo gi boat. Meli, kata yie. Ma gidhi ge utegi, to jogi, yie. Gitiyo gi yie. Koro gini kaka gibiluongo ni fishing villages. Gigero ute malo, to piny giketo nyaka kamilose rech. Koro in gi odi kanyo malo, pi ok muomi, to piny ka pi obiro, to koro pidho ni rech. Koro ichal jarech mopidho rech kendo lope nam. Gimoro ena bo konyo, nikech daro ji, nikech sani to gi global warming ni, pi bo medo biro. Kata kwa chunge gi dikes mondo koro kocham ji mang'eny, to jomodak e nam, e tie nam gi, bo chulo ni gi dar, to tinde wach lo chendo. Wabo mana daro, kata wawach ni wadaro kata mana
ji kata mana 2,000 ji pod podong koro jomodong gi nyaka wakonygi mondo wane ni to inyalo gernegi ute machal nadi ma ka pi obiro to ok buomgi. Aparo ni mano nyalo konyowa. To sirikal mamalo un kodgi gi chenro machalo nade? Be gitiyo kodu e yo makare nikech iwacho wach mar dams kata yawo, ichaki wacho mar wach dikes ma be pod dwano tiye kodgi. Be giwinjore kodu e yo makare ma un gi kamoro achiel, un gi par achiel kudwa tiyo koso nitiere ywaruok moro matin koni koni? E county kanyo wan gi gimiluongo ni County Disaster Management Committee ma wabete gi county commissioner. Koro county commissioner donge o represent sirikal mamalo. Koro watiyo kodi machiegni ahinya. Waonge gi ywaruok. Gimosebedo ka chendo en na wach resources, but waonge gi ywaruok. To desilting to setimo marom nade nikech yawo gi ntiere mo igero to ntiere mabe iyaro. Usetimo marom nade mondo mi okony oula mantiere seche mowueni? Kuonde machando wadekgi miriu gi tende Kibuon makelo pi ma unene TV no. Kanyo ero notim desilting chon higni moko mokalo to kendo koro tinde lo osebiro momuomo. Koro sani wachako manyien. Tusechopo kanye? Ni sirikal no sani wachako manyien ma notim chon, notim higni. In fact, Her Excellency Gladys Wanga manotimo gino ndalo manen women rep. Emane osapani higni me adek ang'wen mokalo kanyo. Koro sani wachako manyien. To ugeno tieko karang'o? Nikech kuonde golo osepong'o. Ugeno tieko chenro no karang'o? Wageno chako kata juma manyien kata juma ariyo mabiro to en gima bokawo kata dwe. To pesa mitime godo bende nitiere nikech counties osebedo ka ywak ni samoro pesa ma malo pod ok giyudo. No, county onge gi pesa no. Sirikal mamalo ne osebiro nyocha ne waromo gi jo sirikal mamalo ne gibiro Homa Bay. Wan gi geno ni gino en gima dhi mbele. Okay. Ka wadhi ka watieko waziri. Wasewuoye mang'eny ma waseloso plande. Okay. Ka wadhi ka watieko waziri joma ng'iyi sani mani Homa Bay to wacho ni gin pok gineno kuchopo irgi diwachnegi nang'o? Anyalo kuonde ma nitie shida te wasechope. Kata kapok gineno ng'ato kata kaka an or kata ng'at morwako law mondik ni Homa Bay County, watiyo gi ji, watiyo kanyakla. Koro samoro inyalo wach ni wan wadhi koni to jomoko dhi koni. So nitie ng'at mosechopo negi. Kata ok en ng'at mondik ni County of Government of Homa Bay. Nikech watiyo kanyakla. Koro samoro wapogre tich. Koro kaka ka en kamoro wawach ni en kamoro ka en kamoro mane nitie weche thieth. To ng'ama nyalo kuongo chopo kanyo en dobed ja MSF. To ka en kamoro mandaro kethre, ti county nyalo kuongo chopo kanyo. Kata ka stima ema ochendo kanyo to ja power mabe watiyogo Disaster Management Committee ni nyalo chopo. Koro untie kaka wapogre tich. Nikech kaka county donge wan gi resources wan gi ma limited. Okay. Koro wapogre tich. Wach mogik miwewa. Chopo kuonde te. Wach mogik miwewa go waziri. Wach mogik maweyugo ni ji mondo bed kotang', wabed chonjo. Maka kineno pi kabiro to iwuog mondo udhi with malo, udhi evacuation center kata udhi e got. Kata ka in gi watni moro mantie kama onge pi, ti dhi limgi. Ti lady ubed kuwinjo nikech samoro nitie kaka flash flood manyalo biro mabuogo ji. Koro gima nyalo wacho ni wabed chonjo. Mar ariyo, ka nitie joma ni oko kanyo manyalo konyowa, kata jo partners, joma nigi yore ma ginyalo miyogo ji, kata obed chiemo, obed yath, obed kata gir ot, obed kata pesa minyalo miyo ng'ato mondo idhi ochak go ohande moro, kata odhi ochulgo ni nyathi fees. Wakwayo mondo ubi utudru kodwa mondo konywa. Erokamano waziri. Waziri Grace Osewe, jatend migawo mar loch gwenge
Homa Bay wacho ni gitemo kar ma ginyalo mondo gikony ji ma ulo ywero kuonde mopogore. Ok en Homa Bay kende, en kuonde duto kata mana Nairobi ka. Kendo jo kor chal mar kor lwasi to wacho nang'o ni weche mar koth to pod dhi mbele sana sana chakre tarik 25 nyaka tarik 29 nyaka giko dweni, omi ibed motang' kinoko kanyo. Mane kama we chenro mar buch jopiny kod oimorero kama na ahinya kuom kete Ramogi TV ka endi e Belinda Dhiambo e nyar loko marwa nyar game kasto anto nyinga kaka pile en Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guoko cha pesa. Unindo maber jokama.